Kowere kod motende gi weche mag siasa wadonjane mag somo. En odiechieng' mogik nyakora mogi motelo ni odiechieng' makiny ma jopuonjre mag grade mar 7 donjo e kuonde mag somo mag junior secondary. Nyaka sani moko kuom jonyuol to pod nie mudho kendo rito nyaka odiechieng' onogo makiny mondo ging'e ni to en yo mane ma gidhi luwo. Moko kuom bende kata moko kuom tend sikunde dwaro ni mondo chulgi omenda mag somo, wach ma yande osego marufuku gi migawo mar somo. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Ndalo rumo kendo wuok tich ochopo. Wuok tich mar tarik 30 ma jopuonjre mag grade mar 7 chako e somo ayanga. Somo mar junior secondary. Lokruoge mathoth ne osetim kod migawo mar somo mondo mi jopuonjre gi bed kod mijing'o ni adier giriwore kod junior secondary. Lokruoge gi oriwo koda ka loko uniform manyaka sani koro kelo liet mathoth e kind jonyuol. Moko kuom jonyuol ywak ni tend skundegi chuno gi kod kao uniform e school magikoni nengo gi ni malo kendo heogi. Mara unapata mzazi unaambiwa ende ununue uniform kwa shule na ukienda pale unapata price iko very juu. Mimi nifu naweza shona yangu binafsi kama nifu najua kushona ama najua mtu ambaye kunishonea, lakini unapata sasa lazimishwa uende kwa shule ulipe hiyo pesa kwa shule ambapo upate uniform. Mimi na wangewacha tu nafasi, mimi kama mzazi naweza tafuta tu fundi mahali popote, naweza shona hiyo uniform ama naweza nunua mahali popote ambapo naweza. Nyaka sani bende koro malingling wuok ni tend skunde moko segolo report mar omenda mar somo ma winjo jonyuol chul ne nyithindgi. Omenda mamoko dhi nyaka 20,000 gi wiye tamachiel. Kolo ma gichiwo ne tin sana. An nyoro koka nayudo barua, nyathina dhi join junior secondary. School fee mane ondiknwa nwadhi chulo siling 15,000. An kaka aonge ikruok moro malong' ahinya. Tafadhali walimu wasikize serikali, vile serikali ilivyosema ikuwe tu hivyo. Sababu saizi maisha imekuwa ngumu. Mshahara ile ambayo unalipa kazini haijaongezewa. Na unaona anangi nyathi madonjo CBC to sani gi kaka an aonge ikruok moro amora. Buge matemo na nyiew to ba nyiew nus nikech aonge pesa madanyiew kata buge go full te. Japuonj dwaro nyiew books, exercise books karibu 22 pieces mag 100. Jatend migawo mar somo kata kamano ne okumo juogo jonyuol omenda mar somo kaluwore ni piny owacho ne osingo chwalo siling 15,000 ne nyathi ka nyathi mar junior secondary. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are putting wings. Penjo en ni omenda ma jopuonj madongo gi dwaro en marang'o. Kata mana gi seche ma odong'gi, moko kuom jonyuol e pacho ka pod ok ong'eyo gimoro amora ma winjo gi tim. Girito dhi winjo kod itgi odiechieng' makiny. Mambo na vitabu na vitu vingine hatujajua. Tunatarajia kutufike kesho shule ndio tujue wanatupanga aje kulingana na vinyo umetuambia. Magi gin mana moko kuom ng'ur makoro wuok mana seche to jopuonjre gi donjo e skul. Bende twak marwa kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag skunde primar e yor ong'we yamo, jopuonje madhi puonjo nyithindogi pok ochwale kuonde somo ka gin be girito ni poni gini donjo odiechieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV.